Yarani. Yarawila beti donjo ka ne wasekwala ng'wech matin. Achiel kuom oboke moro pacho ka ni notemo lieko wach moro. Ni dibed ni jaod bura ma Suna East nong'eyo gima notimore momiyo Azimio ne okolo sirikal. Koso dok ma jo Batonge wacho ni ma is a sponsored headline. Kaka jomoko osebedo ka kede. Ne wanene ex nyoro kaka ne en chuny wach. Ing'eni pile pile ji wacho ga ni kineno ka oboko ndiko gimoro ma ji ok omorgo kata ji omorgo. Ing'eni wacho ga ni gimindikono kata gimiwacho ji nyalo yiego kata tamrego. To ka ni neno kaka ne jowuok makata sani koro ne waneno kaka weche mag ODM niche neno kiwacho ni ODM ok en chama mar joluo to na neno nyoro to ni Junet ok en jaluo ni koro gima jo ODM temo timono dwa golo jo Northeastern koro chama mar ODM. Koro king'iyo magi tineno ka nitie gik mang'eny manokelo. Taparo ni wach Junet ni ok en wach mwachako sani. Aparo ni en wach ma ji osebedo ka wacho ni to ang'o manotimre e yiero mar 2002. To ng'eny ji ne penjo Junet gi nikech gine mane gitayo kampen. Mani penjo ni to ang'o manotimre. To kapar ni gimotimre sani nyalo dok e wach yiero manosekadho. Nikech apani machacha to nosedhi sani koro ji ng'iyo 2027. Taparo ni king'iyo gima ne biro niya ni king'iyo position ma Junet nitiere go e chama. Junet ing'eni director campaigns. Sani ne ODM odok ir jopiny kendo sani gi recruit chi kendo giwacho ni gidwa ni mondo chamo bed ang'owa motegno. Kenda chichi ni samoro ma penjo ma jo ODM penjo ka Jakom odhi kuno ni to pimno uru gima notimore yiero ma 2022. Ing'eni mano be nyalo bedo nikech ing'eni kata jo ODM kata nche neno bura manche ntiere ma national dialogue. Ni neno kachiel kuom gik manche gidwaro kaneno audit mar yiero mokadho. But kae ka mar jochama ni be nitiere weche manitiere. Machielo en niya kidhi nyiso ji ni wan wadwa ni mondo donje ODM e chama mochung'go. To director mar campaign ni kanye. Nikech mae ng'amo nego be ni nyiso ji ber mar chama momiyo ji timo ang'owa donje chama no. Mar ariyo ing'eni ji osepenjo mang'eny ni ang'o manotimre e yiero manokadho. Ting'eni e face mar Azimio wang' Azimio ne en Junet. Keni winjo kowacho ka ni kanokomi microphone to kitimang'o okiuo. Ni neno kata ka washimiwa moko nego koko nang'o momi ituono gi microphone ok giuo. Koro miyo sani kineno ka sani siasa chako matek to kwanene. Emomi neno ka chama be koro penjo niya to en kure. Mar ariyo Junet ing'eno roko gute ariyo. Kiwuok ma director campaign en minority whip. Manyiso ni e bunge kachacha sama nitiere gima jo opposition dwa kelo kata ma sirikal kelo to jopiny ok dwar ma mondo koro jo opposition tamre ng'amonego be ni whip ji mondo gitamre en Junet. Koro yudo ka maybe magi gik manokelo wach mar koro chama dwa penjo niya to intiere kanye to bi isebet kitiyo tich monego be ni tiyo ne chama kata ne coalition mar Azimio kaka nomi tich monditi. Koro magi be nitiere. To kane neno be ne nitiere wafuasi ne mang'eny mane wacho ni gima gitemo timono ok onego gitim nikech sani ne ji osewuok. To be yiero ni ok inya ting'o ne ng'at achiel. Koro nitie joge mane neno ni Junet ni dwa bedo sacrificial lamb. Lakini ng'eni kapok ne wadhi e yiero ma 2002 ne neno koboke mang'eny ne luongo Junet ni blue eyed boy mar Jakom. Manyiso ni ene manen machiegni gi chuny Jakom kabisa ma ji ne dwa ni mondo kata sani be ene motim kotim ang'owa ene chuny Jakom kata sani. Nikech ing'eni kata kulwar ing'eni ng'wech to pod ni mbele. En monego beno jiwo Jakom. En monego beno jiwo Jakom. Ok ni koro ji otim ang'owa ok nene ka entiere kanye. Ji nyaka penjo kaka ji ne penjo kaka ni jodhi kanye. Mana kaka nitie ji penjo ni to jodhi kanye. Nikech ing'eni kata chon kane ODM bura nitie to kineno Junet ing'eni buro chung'. Kineno Joho ting'eni buro chung'. Sani tinde kata kineno buche mag ODM go kineno tineno Sifuna ineno Pio Wandayi mane such chama. Koro mane momiyo aparo ni kata kane barua ni gini owuok nyaka bede ni ntiere gimoro mana kaka ocho ni kama iro nitie mach. La kisera ni